mbalariany to ibiro yudo ka mondo mi koro iyud thuolo mondo mi in bende koro inyal ndiki mondo koro ichak chwalo tiji e yono mantiere malo. To seche moko nikech Sharon en jami ji nyiero man kod jok mang'iyo gimotimo kuom kwan mamalo. En biro yudo kibiro obiro miye mondo obed gi thuolo mokwongo kendo koro okaw kata mana tijino endo. To tij fwambo ka tij fwambo ni kod lai mage, nitiere kit puonj moko ma nyaka ikalie mondo mana kaka okil nyaka rwake e bau, kendo bende mana kaka laktar nitiere kit puonj ma nyaka okalie ma Ang'e ni biro miyi puonj ibed ma kamano nyalo bedo ma iye lach nikech inyisa ni nyego bed ni wadhi e kor gwenge. Ang'e ni kit puonj kanyo nyaka igole odok e it ng'ato mana mapiyo piyo kapok adhi e kaunti. Erokamano. Nyaka jafwambo bed gi gimiluongo ni chike mago mataye mamiyo okelo tije e yo mok onindo nyakunchiel, e yono makare, to kod bedo kod ng'eyo ni ang'o monyalo kono japiny, ang'o mok onyal kono japiny. To gin ang'o kendo ma bende e tiegruok mare kaendi nyaka okalie nikech kapo ni in okil kamaloka to ok inyal ng'eyo gik moko mathoth mayudore e fwambo. Ka in ja ohala ok inyal ng'eyo gik moko makalore matimore e fwambo. Koro ma emosekelo kata mana jofwambo go nigi kidinga moro ni ah, ang'o momiyo jomi ji nyiere matinde indike e ute mag fwambo madongo dongo to wan to watholo mana kuoro. Erokamano ahinya Walter, erokamano ahinya. Ang'e ni jofwambo bende tek gau nikech wuoyo te makoro loso. Walter, we wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang'. Mana